Tim mar Kenya matukutuke mag volleyball jotugo mawuok kata ma nitiere bwo higni 18 gi nyiri ma nitie bwo higni 20 dhi nyime gi timo ikruok margi e alap ma Nyayo National Stadium Indoor Arena motelo ne tuke mag Africa Junior Volleyball Championships mibiro bagi e piny mar Tunisia. Tim mar yawuoyi kotelnegi kod kocha Sila Makiso oseketo tiegruok margi ahinya e geng'o e weche mopogore opogore gi chako tugo ne ikruok ne chako tugo ka magi e kuonde ma jotugo osebedo kayude pek. Kamachielo nyidendi ma Kenya itayo gi kocha mar sikund sekondar ma Kwanzanze Girls Justin Kigwari Kikonye gi Catherine Mabui kaachiel kod David Mudhui. Jalup jagoro maduong' e riwruok matayo tuke volleyball pachoka CPA John Ogara olero ni kata odoko ni midhiero pod nitiere komakore gi weche mag nok mag omenda gin gi geno mar timo maber. And we pray that at the end of the training, maybe on Wednesday or Thursday, God willing, we shall have a very good squad so that they're going to represent our country. And we started off well with the training. We are continuing with the training here at Nyayo Stadium. And yeah, I'm happy to be with this team. And we have good girls with good talents. We are trying to correct a few mistakes here and there. At the end of the day, we should be able to have a good team that will represent this country well.